Daro Taka Machok dam site kitero kamachielo koro kelo paro mopogore e kinde jogo eko modak e alwora makono. Jackson Omondi Okoyo kaachiel kod jowetege mosebedo ka yudo yutogi mapile pile kowuok e Taka kanyo, koro wacho ni mano biro duoko piny yuto margi kaluwore ni pok ging'eyo kama nyien mabende ibiter e Taka makamago. Dumping site ni basa konyo kaka wan jotich ma iye kan pesa moro kaka tije be sani olal e piny wane. Koro samoro chuni wan kidonjo kata crime scenes ka koro chuni kata bed ni kati wuok kumi marach lakini koro imbe nitie kumoro manyalo yude daily bread ni moro. Dumping site ni poko budho kam osobudho kama ng'eny malaw higni 30 gi wiye. To noduonga kata king'iyo bathe ka inya neno Nakumatt ne dumping site. Koro Kalure ni ka no use pong mare ni biro gi ka no us kanyo no. Koro ino ni Taka ma bathe kochacha noduogo di koni. Koro dong koro land weche ge ng'eny, weche dumping site ng'eny. Kaka en Bath Stadium kae, en Bath Nakumatt ka. Koro ne samoro environment kaka sa ineno iro ni. Koro ni ka bol moro ne tugre ye kucho. Koro iro ni koro iwuoyo ewi dumping site marach. Koro ng'ene mano to affect ahinya nikech kumitie to kinyal wuoyo wiye marach nikech wan mang'e gima wayude. Afia ni gima omi nyinge moko mang'eny ni kanyo joma nitie samoro be richo kama lakini mana ka pok ichopo e iye. Koro Taka be wan gi private collectors to gi county collectors ma collect waste. Koro iro ni koro samoro kata tije moko mwatiyoge kwa be affected ko negative. Tije mwatiyo koro kiro ni samoro biro gi private collectors to koro samoro kawe gi county. Koro ino joma nitie county ka man kawo gik moko ma utimo sorting separate plastic yore chuma yore koro ok gibi nikech joma nitie county go bong'e pesa. Dhano sano riekre nikech kalure gi rate mar poverty ni malo ahinya.